Jodolo dwaro mondo piny owacho oket maino e puonjo oganda ber mar rito alwora mondo konye kedo kod lokruok mar chal kor lwasi. E kinde ma ute mag lamo bende dhi nyime kod siro chenro mag piny owacho mag kedo kod lokruok chal kor lwasi kamoting'o pidho yien. Jo Juma nigi mathoth. Ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi pod dhi nyime e pacho kae, ka migepe kod riwruoge mopogore opogore dhi nyime kod keto kendo jiwo okenge mathoth e kedo kod lokruok mar kor lwasi e pacho kae. Kanisni bende koro ok odong' chien e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Wadwa ensure ni wa empower the community mar pidho kata chiemo nikech wayudo ka nitiere nok mar chiemo. We've been able to capture all spheres of environmental activities. We've been planting trees as an organization. We've been doing our market cleanups. The government should do more of civic education towards training and enhancing more information to our citizens on the importance of planting trees, on the importance of taking care of our environment. Joten kanisni mopogore opogore riwruogno mar Steward of Grace International Africa mane wuoyi kinde mar yawo opis margi mar Steward of Grace International Africa e bade ma Migori kod Kuria ka otele kod Apostle Patrick Tile Namolo wach ni ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi pod digni nikech jopiny mathoth ok ong'eyo ting' ma gintiere godo. Koro wadwaro ng'eyo kendo wadwaro mondo mi watim mijing'o marwa ni weche alwora obedo kod weche mag liet odok piny, weche mag chido mar kor lwasi odok piny. Tile nowacho ni kaka jodolo kod jokanyo moko mag kanisni gidhi nyime kod chenro mar pidho yiende kod chenro mamoko mag rito alwora. Wanyalo wacho ni wasepidho yien moloyo to e gwenge mag Migori. Wasepidho yien, wan gi rekod maber kaluwore gi kaka ne wachako. Sani koro yien wasepidho, wasewuotho e chirniwa. Wach ma kamae nosee kod Alice Ochieng' manewane kaka Steward of Grace International Africa gisepidho yiende maromo gana 37 e kinde mar higa achiel, ka bende gigeto pidho yiende maromo milion 1 e higani. In a position to plant more than 37,000 trees, that is for the last 1 year, and we are still making an effort through our pastors who are registered with the organization and are a beneficiary. Here, we are going to do more than 1 million trees. Ochieng' wane oganda duto moting'o kanisni nitiere kod ting' maduong' e kedo kod lokruok mar kor lwasi. We've been doing this in public spaces, public government spaces. We've also been doing this in our schools around, especially where our beneficiaries go learn from. We've been doing this in our churches towards environment and to combat issues to do with climate change. We've been able even to talk to even minors on how to reduce the land degradation. Jodolo gwani sa ochopo makanisa nyaka koro bed kod chenro mamoko mar konyo piny owacho kod oganda mang'awo e kedo kod midhieche mopogore opogore ma oting'o lokruok mar kor lwasi mok iketo mana maino e yalo injili kende. Jotich Nyasaye bende wadwaro ok ni en mana yalo injili gi dhok, but wadwaro ni giyal injili gi tim. Action speaks louder than words. Ma kaponi wadhi kata for missions in the community, at least wamako lwet jogo ma ochando mani piny. Nikech nitiere jogo mang'eny mani oko kocha ma ok bi kata e od alam. To nikech samoro ngima gi kama osechope nitiere kaka maybe gise lose hope in life. George Juma, Ramogi TV, Migori.